Kamaro moro maiti jara Oloo TV en kine makare ma india chino mar Kuku mar Wach kod anje Oloo Mbaka. Nyaka sani rie chiel kachiel warango weche to molo mag jok mochung'in giwegi kata independent candidates e gwengewa mag Luo Nyanza. Mobedo wang'eni duond od bura masani nyalo wach ni go teku mapek en ODM. Odwaro ni to thuolo nitiere machalo nade ne jok mochung' e laroko mopogore kaka giwegi kata independent candidates. Arwaki studio. Erokamano Jeff. Mosogando wenyisi gi nyingi. Mokwongo agoero kamano ne thuolo makende. An awuoyo kodu sani an Prof.Medo Misama kawuok Homa Bay County. Nyao puodha mar chung' tarik 8 August higani bedo governor mar Homa Bay County kaachiel gi joma moko be manyo puodhi. To an gima adwa wacho ni akwayo jopiny ni Homa Bay County kendo nyiso jopiny ni Homa Bay County en county ma Nyasaye ogwedho gi mwandu mang'eny ma ilo kendo gi mwandu mar dhano ma nyalo miyo Homa Bay dhi mbele ahinya. To gimosetimore ni mwandu ni mantiere Homa Bay County jotelo mosebedo koyier oyier jok ma ng'eny gi mibadhi kendo jomoko nigi ratiro mar tiyo ne jopiny. Gima ne gitimo maduong' ahinya gikwalo mwandu manyocho kele county ni pesa modhuro manyo nyalo gero county wane kanyo gichiwo telo malong'o. An aparo ni abiro kasani kendo agoero kamano maduong' ahinya ne jogo manyo supporta ahinya ji manyoche dwaro mane supporta mondo abed candidate. Nyayudo signature mag dhano moloyo 1,000. Jogi agone jero kamano maduong' nikech chik dwaro ni mondo ichung' kaka governor nyaka nwang' dhano matin en 500 to kang'eny kaka inyalo. Koro anya nwang'o ombulu joma nyosira manyo 100 moloyo dhano 1,000. Jogo duto te agon wero kamano, nyogin joma mine, nyogin joma chuo, vijende kod jodongo. Amedo gon wero kamano ahinya kendo akwacho ni thuolo masane ne aikora kabisa kaka wuod piny kendo wuoyi ma osewuotho e pinje ma oko moneno dongruok man kuonde mopogore ma an bende dagombi ni gik manyo anene pinje ma oko obedi thurwa kan. Erokamano nya professor. Winjo kaka ichako to wacho ne jotelo mosebedo gro kosebedo ka oikore mar konyo ka kuo mar mwandu jopiny osebedo mathoth. Magi iki gin weche mag mibadhi. Iparo ni weche machalo weche mag mibadhi gi ka dipo ni thuolo mar bedo governor Homa Bay nyalo tieko gi to ginyalo tieko gi yo machalo nade. Ere kaka ibro ensure ni jok mitiyo godo gin jok ma onge kod gombo mar mwandu ma weche mag mibadhi ok nyalo go koni kod kocha. Mokwongo tieke an awuon okanyal tieke kokariwore gi jopiny. Onge ng'ama nigi power e thuolo mwadhieni maloyo japiny, maloyo jagono mago ombulu. Nikech jogi ni kuonde te gineno matimore ma an okanyal neno. Wabro bedo nwatiyo kanyakla achiel ka nitie report mayudo manyiso nitiere ukora matimore e rito mwandu mag jopiny, I will act. Aparo ni bang' tarik 8 jimanyo para ni professor serious akonu ni this time telo madhi bedo go adhi bedo gi team. One en team madhi paro ni nyaka wapog tije e gwenge te ma Homa Bay County kendo madhi paro ni joma mine katiba mar Kenya wacho ni nyaka obed mang'iyo ni joma mine bende watiyogo kuonde mopogore nikech joma mine ng'eny mokwongo namba gi ng'eny moloyo chuo to kendo joma mine be otiegore mana motegno kendo maber kabisa e Homa Bay County. Wabro dwaro ni mondo wami joma mine bende jukumu kendo responsibility mowinjore kodgi ahinya ne joma tindo nikech gin joma ng'eny to jotelo mosebede ma luongo ni jodonga ichgi gitiyo gi yudhe yore maricho mana tiyo kodgi ka jok moko ma gidwaro no bakite to giyie konyogi mondo gitim gik moko mag dongruok. Aparo ni kidhi kata mana e town Homa Bay kata idhi mana Ndhewa kata idhi mana Ugis kata idhi mana Kindu kata idhi Mbeta kata idhi Magonga kata idhi Mfangano Island ibro nwang'o ni joma ng'eny kabisa gin yudhe. To yudhe mang'eny onge tich. Jonyuol osetiyo gi pesa mang'eny mondo otiegi nyithindogi ka somo. Bang' tieko nyowan kumoro ei Kaboj
nyo ji woro na kabisa kaka nyithindo motieko form 4 ng'eny gi tich ma ginyalo timo en beto niya. Mama en gima nyiso ni jotelo ma nyo osebede nyo ok zingatia ging'i kako nego wadong thurwa ne moloyo mondo wami yudhe otim tije ma keep gi busy kendo miyo gi bedo gi maendeleo mowinjore. Te thuolo ni awacho ni kura mwang'ni ji obede mariek ka thuol kik uyier jotelo ma nyo bedo ni gin gi lony ma nyo gin go en the miel kendo miel ndi ma juma ka juma giting'o milion 1 kata 2 ka gidhi miel go kuonde ma winjo ni imiele go ni Kisumu ni gidhi miel gi nyithindo manyiri matech. Aparo ni jo Homa Bay County sani oriekore kendo awacho ni bedur gi chir tarik 8 goluru jok manyo miel gi an adwaro tiyonu ok adwa dhi miel. Erokamano nya professor, nisani ang'eyo ni ichung' kaka in iwuon kata kaka independent candidate. Imong'eyo maber ahinya ni gwenge mag Luo Nyanza oteku mantiere mapek en mar ODM. Mane duondo mathoth ji osebedo ka donjo godo e lemo opogore. Kaka in ng'amo chung' kaka independent candidate. Intiere kod paro mare, intiere kod geno mare ni inyalo iri paro midhi sero godo oganda ma ineni adieri kaka iwacho ni tarik 8 giyieri kendo ibedo negi governor. Mokwongo adwa na nyis jopiny ni katiba mane wakelo e Kenya ka higa 2010 katiba ne oneno ni ber ka ji obedo gi vyama mang'eny e Kenya ka kendo noneno ni ng'ama ok jachama to jopiny ohero. Mae momiyo wan kidwa chung' kaka independent, yes, matiende ni in ng'ama wiye ok in independent kende to in gi independent thinking mopogore gi mainstream political parties. Political parties me Kenya ka sani kata obed mana ma wadendo ni ODM, an luonge ga ni od mama, ODM od mama, en od mama mar jo thurwa, lakini ODM en party man gi wuongo ma ka wuongo ok dwari kata ber manade kaka gima nyo timre yiero mar primary ni ji mang'eny manyo jopiny ohero nyo wuon party kata weg party ok omiyo gi thuolo. Mae momiyo ji mang'eny bende tiyo gi kifungu mane katiba mar Kenya moyie ni inyalo chung' kaka an independent person provided nitiere ji mosapoti ma jogo kura ni mondo ichung' independent. An gadieri ni anya yudo mano kenyo ji manyo support anyo ng'eny kabisa. To be kaluwore gi mano higa 2013 na alaro komar senate kaka independent kanyo migosi Otieno Kajwang' onindo nyo nitie by election mabende nya adwaro kendo nya chung' kanyo kaka independent. Koro for me I've been very clear nikech ang'eni ni ute mag party nitie yiro ma kose mokiro kendo oket pilu mang'eny ji mang'eny ok ywe kanyo. Anyo atang' nyang'eni ute mag wegi ka ok ing'eyo gik mane iye kik ihedhri. Omiyo nyo atang' chon ok abedo jachama. Omiyo an ok an jochama moko manyo nie chama to kakoro iro chathung'ogi to giringo giwuok oko. Makata sani nitie ng'ama chielo mabe ojoin independence nyo nie chama mar ODM to kakoro nwang'o kakanyo pek embeno koro ringo biro oko tarwake nikech ma en kuma thuolo idware joma wigi ler madhi tiyo ne jopiny. Mak mana gima medo wacho ni Homa Bay County en mar jo Homa Bay to kuneno kaka joma yiero piny mondo ukaw Homa Bay County umi kata ja Kisii kata ja Lang'we ma mondo tinu to thuolo matimo kamano nikech ang'eni kuom joma ochung' Homa Bay County gi winjore ni achiel kuomgi ok en ng'ama wuod Homa Bay County. Ne gimanyo lo Homa Bay County maero noyiergi kendo gitiyo. Te thuolo ni governor onego yier ng'at ma wuod lo ma wuod Homa Bay County mondo tine jopiny. To bende awacho niya ng'ata manyosi tiyo sani kade neber wanwang'e ng'at manyien ng'ama pok otiyo gi weche mag ukora mag vyama vingi kendo ng'ama nyalo tiyo maonge kuo. Nitie joma ng'eny nyo an kata e piny Oyugis aneno aora daraja moro
kuma ing'awni ka koth ochwe ok nyal kalo to pesa to nitie nyocho gol mang'eny billions kata manyo gol mag CDF nitie dareche mang'eny minwang'o oyugis tero ji ka piny koth ochwe ji dhi ma jomoko se onindo kanyo koro to ere tiende kao ji kao jotelo ma kata loso footbridge emotamogi footbridge. I'm not talking daraja ma mtokni kalo footbridge mondo jopinyo kal with safety otamogi kabisa. To Professor Nyoke wacho ne 2013 bende ne ilaro kom mar senator to ne oki inwa sani bende ilaro mar governor. Sani ni kod geno machalo nade kalure kod kaka ne okayiero ne 2013 ang'o mopogore 2017? Opogore kabisa 2017 ukora nyobedo mang'eny ma joma nyocho yier mano promise ne gidhi miji heaven nyaka kawuono ng'eny jo Homa Bay County kata gwenge mamoko ginwang'o ni heaven mane gibedo promised is not there. There is no heaven existing. Omiyo an gik ma aneno sani, I told people even clearly then, ni jogo dhi yiero gi man ke gin jo chama, moko dhi yiero nikech bund ye gidongo. To at the end of the day gidhi kwalu. Sani jo piny oneno malong'o ni jomanyo oyier jokuoge jomanyo jokuoge kendo gikwalo. And there is enough evidence kata mana samwa chungni inwang'o ni jomoko nyose ndei kata nyinge gi gazet ni okonego gi migi thuolo ni gichung' nikech kuo pesa mang'eny mag jopiny gitugo go kamage gi. Aneno kata mana but Nairobi kae but Adams Arcade pesa mag Homa Bay County ong'iew ogergo gorofa maduong' kabisa which does not help Homa Bay. To ng'ama no omi thuolo no emogero odno. There is even you can come kata anyalo terumo go kata picha. To why should we take mwandu mar jo Homa Bay wagere Nairobi piny jomamoko to mwandu ne mar jo Nairobi to kel kata dala koja. To dong'ano ka IBC ne oklia uduto yang kala ka gi chungo ng'ato ni nitiere kod questions monego bed ni gidwoko. Well, IBC gin very independent but that does not mean jomano bedo cleared gi ni osebedo cleared gi ECA gi ECC kata gi office mar director mar public prosecution gin the case to answer, but the fact it has not been proven in a court of law does not mean that these people have moral authority to actually run our granaries. So konego waketi gichung' ne dero masani mano gidhi kwalo jopiny kunde mang'eny kiwuothe piny Homa Bay jopiny chandore kendo jopiny ywak ni jogi nokotimo gimonego bed ni gitimo. Koro ere tiende bedo ni IBC oklia gi does not mean ni nyok gitimo gik minyiso gi ni gitimo kendo ging'eyo. I can walk with you be Adams Arcade idinwa ng'ot moger gi pesa moa Homa Bay County manonego gerwa go kata clinic kata footbridge oyugis nitie kuonde mang'eny ma we need footbridges but we cannot pesa mokel moa e doho mar piny owacho igero go kuonde moko. Kisumu pesa Homa Bay otigo marach kigedo go Kisumu. Why should this be? And just because IBC okliage does not mean ni gitimo gik manyo maricho gitimo gik omiyan gi thuolo ni gimomiyo bende this time awacho ni wadwaro telo manyien ka Homa Bay County nyo en under the leadership mar ODM nyo onge opposition ma chambua gi kakineno nationally jatelo Raila Odinga osekonyo Kenya kabisa nikech kuma timore a national government. Raila has been very effective in pointing them out. Homa Bay County onge ngama kwerogi nikech jite kose bedo kacha tibolo negi bor momathin to giwinjore ni koro wewa ma jopiny manomi watich. And this is what they have been doing. Play their role mar oversight. Ging'iyo ni to mwandu mokel romanade to tim kod yango kosoma ok gitem. Gifelo timo mano kata ka gibro timo ing'eni sani jomanyo jomecho manyo ma jopinje pesa jopinje magitigo kana sani tarik 8 jothurwa ka ng'ato biro ni kata ongu kata kamiu pesa chamura chama pesa nen pesu ok en pesa ng'ama dhi miyigono manyo pesu magikwalo masani magitimo go campaign. Ana biro kalweta lero onge ng'ama semayo kendo sironyo mango eni asetiyo ne Kenya e yore mopogore opogore
mang'eny nyalo bedo no kong'eya tan jago no endo makata chakre in 80s wane mwa gore ne kelo lokruok masani nitie Kenya gi an achiel kuom jogo mose thagore ne pinywa ma Kenya ni and sani I feel it is high time jothurwa miyauru thuolo mondo wadongo mabeni kanyakla joma nyusi maugi kik make mistake kenda abiro gi muolo mondo ywaruok mane kind yawuot karachuonyo ariyo gi moro kata obedo ni wacho ni en Jakisii an akia kata en Jakisii lakini jopiny to ng'eyo ng'ama Jakisii gi ng'ama Homa Bay County jopiny ong'eyo ng'ama tiyo ne jopiny maber kanyo oketgi office of responsibility tiyo maber but an sani adwona bi mondo apeg ywaruok mane kind jogo endo ma gin gima chando gi en ng'ato okwalo more than the other but all of them kata election mokalo truth be told ji ariyo gi ten ne nitie kuonde mane moro nokwalo mbolo modonjo koro sani ka nyawadgi nyo okwalo maber moloye to ringo ni en koro chiko rodwa join Professor Misama bedo independent. I welcome you for the fight. Ero kana nya Professor Broka uyu matin ko do achiel kachiel rendire weche mobro penji mabende obro ng'eyo ne to in ka dipo ni ire ka gavana ma Homa Bay bro temo gi machalo nade ne oganda mowuok e Homa Bay. Jera Oloo TV bamirio machalo kama wachako duge tula marari wantire kaindi kod Prof.Medo Misama mabendo chung kaka governor gwenge mag Homa Bay County kaka jalmo chung eno wuon kata independent candidate achiel kachiel wadwa dhi weche mabende bro penya achiel kachiel mor kaka bro los ne oganda ma Homa Bay kadipo ne yiere kaka governor arwaki studio Professor erokamano je penjo mokwongo kwa chako session ni marariyo en ni wang'eyo ni gwenge mag Homa Bay nitiere na kendo wantire kod jolupo mabende chiri ka kino sebedo ka ywak ok giywag weche hasin to giywag weche mag koso okenge makare manyasani mag lupo rech dok chien to maendi e kama namitie kadipo ne donjo to oganda ma joluo Nyanza mabende weche mag lupo en achiel kuom economic activities mag miyo pek miwuoro ibro konyo jogi machalo Jeff ka adonjo kaka governor dwe mar aboro this year bang yiero an gi mpango maber mar konyo economic activities in Homa Bay County moloyo to mag jorech iwacho dieri ni nam ma Victoria ng'enyne e Kenya ni e Homa Bay County kendo kata ma chuni mantie Victoria ng'enygi ni e Homa Bay County. Homa Bay County jolupo anawuon sindo e donam kuma tij lupo no kata nawuon katin ne walupo ga kendo rech ne wayudo mang'eny kata nokwa dhi gi gogo to nwa loso ne jonyuolwa ne loso gimonyilo ne lekera ne mako rech modhuro to sani nitie shida ma jolupo nigo mokwongo Homa Bay County nigi problem ma water hyacinth mano achiel kuom gik maparo ni kadonjo tadhi miyo priority mondo waneni water hyacinth ogol enam buya miluongo ni Ford kidwa donjo kata Homa Bay Town Homa Bay Town ki ainam there is a problem mar water hyacinth kuonde machalo kaka Kindu kuonde mang'eny mag dho wedhe go nitiere water hyacinth
Koro it is my priority as part of environmental program for the lake itself. Wabro dwaro ne mondo wa clean gino to wa create employment opportunity ne vijende nikech water hyacinth inyal gole either mechanically plus tiyo gi biological science mondo tieke gigi tebro dwaro ni kitime mechanically manually wa engage kijende e yore mag golo gino gi technology mowinjore. Mara ariyo, Homa Bay County oborder Uganda enam kendo border bende Tanzania gienam kuma oriwore gi Migori ka be nitiere security problem for jolupo. Nitie jolupo mang'eny menam ma inwang'o ni majambazi kata jomoa Tanzania kata Uganda mayo jolupo tonde. To magi gin problem mamiyo yuto dok piny ne jolupo manenam. Koro aparo ni kabedo governor, water security abro promote, abro enhance kendo waneno wan gi kato bedo ni part of it en jukumu mar national government to provide security. But wan kaka jok ma en problem mwa rango wangi wang. We cannot rest nwa wayo gigo ni central government kende kata national government emamondo team. I would find that there has to be a amicable way ngobro tiyo ge national government to medo security ne jowa malupe na. Mara dek achano ni wabiro kwa chake ni tijo ma onego beni lupo tok gin gi yuto maber ma yudo kata gogo. Yes. Magilupo go. Wabro duaro ni walos some SACCO cooperatives mar jorech magiyudo kuma ginyalo nwange loan matindo tindo mondo ging'iew gogo gini manyalo miyo giyud gimak goreche maber. Machielo aparo ni bro duaro ni wabed gi yore mag research to enhance fishing nikech fish stock sani odok piny kaluwore gi tatizo mar water hyacinth no to gi chido mabende bire nam kaluwore gi gik machalo kaka mimadho chupni sani mag plastic ma imadho go sote kata vinywaji mamoko. Ji wito gi olela to ng'eny gi kasa makotho chwe gidhie nam. Sam bedo donje pi to koro gi form a problem gi mamono nam yweyo maber mondo mi rech yud kaka ginyalo nyuol nikech ng'eny rech ginyuol ga e dholo o ginyuol ga malo mar nam. To kakuma onego beni rech nyuoleni is polluted, it is very difficult mondo rech onyuol. To ka rech ok nyuolre maber, jolupo will not get it. Sani be nitiere joma lupo gotieno, ng'eny lupo itimo ga gotieno, Jeff. To mondo gitime maber, gidwaro ga pressure lamps kata equipments manyalo miyo rech biro gi attract rech nikech rech gotieno ka nitiere those pressure lamps ka ler gino miyo insects biro to sama insects na around kanyo no rech bende biro around there to catch the insects or to get their meal. So most people they cannot afford these pressure lamps. Jo manyalo tiyo kodgi maber. Koro through meko SACCOs or yore maginyalo yudo loan ma soft, mayom, wabro konyo joma dwaro ni yuto margi owuogi e luwo rech. Erokana nya professor gisano tuweche mag natural resources mantire Homa Bay. Homa Bay en kama welo mathoth kata tourists nyalo bile kinde mondo mi one gik machalo kaka le kata mondo mi gine gik mantie machalo kaka siminyi magini to mind in return omiyo wa yud medruok mar ohala nikech jogi kabiro to kaneno gik wan go giki to gimiyo gigolo omenda. Aneno ka nitiere natural resources mathoth manyaka sani iriyo wewe Homa Bay gina kanye makati dhi mana siminyi ima kidhi to enena kama be okinyalo ng'eyo ni to sigana mane mantiere kaendi to ganda gombo winjo kidhi to en kama jwa monge paro mora mosemiye in kod paro mane kaluwore kod natural resources mantiere. Awacho ni ipenjo makare. Homa Bay County nigi natural resources modhuro. Yes. Wan gi tourist sites mapok wa develop
wan gi Roma National Park ni Homa Bay County. Roma National Park poko bedo develop onge hotel maber miwach no hotel ya kifahari maka tourist obiro nikech inwango ni ng'eny tourist mabiro Homa Bay County. Yes. Every day nitie ndeke ma Nairobi kakelo wasunge mondo ne kuonde me wacho machalo Simbi Nyaima kidhi Ogwasi Suba kocha nitie kumoro Nyamgondo site bende poko bedo develop nadhi ga kanyo en kuma kidhi tadieri en kuma winjore gerie a tourist center or hotel maber ya kifahari ke kanyo be emotudore gi chula miluongo ne Kiwa kichopo kanyo ibro nwango kaen kuma lich kabisa to onge gimosetim. Ana wacho ni kadonjo kaka governor Kiwa Island to gi kar Nyamgondo man Soba kumoro ni Nyandiwa wabro dwaro ni mondo wa develop a tourist site or center man kumoro be kar cultural heritage ma jodongo ma pod ong'e history kaka Nyamgondo Udumbare ne en biro bedo kanyo gipuonjo kata nyithi school waketo site kata nyithindo nyalo biro timiogi kaka workshop kata lecture is daily not only for nyithindo ma Nyanza kata Homa Bay but nationally because these are national assets. Yes. Pokwa develop gi kibiro Simbi Nyaima mabende ki ng'eyo history Nyamgondo is linked to Simbi Nyaima. Wadwaro anasedi kata Simbi. Simbi is a very fantastic place. To governor manyonitie ama chiegni gi Simbi Nyaima onge gimotimo gin mane momiyo kanyo gi campaign 2013 negi promise jowa negi dhi miyo gi heaven to jowa sani ofwenyo ni joma ne gitero ne dhi miyo gi heaven omiyo gi gima almost near to hell. Omiyo Simbi okodongo, Simbi okoger kata yo ma main Homa Bay Kindu highway to Kisumu no nego bedni nitiere yo moger maber maditua nikech main road to Simbi is hardly 3 or 5 kilometers. En kumoro ma stomach igo lam miyo kanyo bedo mayot kati loso kata perimeter road mauluongo ni ring road around Simbi Nyaima. Adhi kanyo king'en kuma lich kabisa kuma ber to onge gimantie. Omiyo ana wacho ni ka donjo adhi gero Simbi Nyaima there should be hotel and a place for culture. Kumoro makata jo korgwen nyalo dhi to loso gik moko mabig sama watali obiro to ng'enyeo gino kaka souvenir mabro remind gini chieng' makama ne ane piny Kenya kendo nane county momiluongo ni Homa Bay to ne wadhi kumoro miluongo ni Simbi Nyaima mae gima nang'eyo kuno. Kama na nya professor nyisa mapiyo piyo ni to weche mag tije ne rowere nikech bende ka irango statistics mowuok kuom the National AIDS Control Council iyudo ni Homa Bay kuma bende wacho ni kute ma kelo tuo mar ayaki nitiere malach miwuoro. Maendi wanyalo wacho ni samoro en nok mar tich nikech ojende koro yudo ka gionge gima gitim koro mana weche mag chodruok ema ji paro e kinde ka kinde. Sani weche mag thieth obedo devolved mana matin modong' ni sirikal maduong' ka dipo ni yudo to weche ginyalo loso. Health aparo ni an gi paro matuta ahinya wachiel ka donjo tarik 8 August ka Nyasaye ochiwo nikech telo Nyasaye machiwo an gadieri ni Nyasaye osewiro wiya gimo kendo aikora tiyo na jopiny to kwa donjo one gima promise jothurwa nikech health and devolved the county government. Yes. One ge Homa Bay hospital, one ge Kindu bentiere hospital apart from Magende Marjo Kanisa mar SDA. One goes to ende karaki di sindo niti Marjo Soba kidio to hospitals. To hospital ge yes gintie to facilities. The other day no you de yen moko ma wa meant for Homa Bay this for nobody delivered Homa Bay hospital. To yod gi mana Tarime piny Tanzania. Matiende ni nitiere cartel e serikal masani ma Homa Bay County manyo kwalo yen monego bedni thiedho jowa ma tuo kata joma nigi TB kata joma nigi tuo mar HIV AIDS kata joma nigi malaria kata mine ma nyuol
Yen mang'eny nyo biro kata gi vifaa machalo kaka gi disposable gas ma michuo go ji sandan kata gloves ma ji rwako ka ithiedho go ji. Record to wacho ni gin delivered in hospital, but in reality anyone on officials manyo ni county government emanyo gigibedo supplied in their private clinics and private pharmaceutical companies to magi jo piny nyok yud gigi. Omiyan gima dhi kongo timo adhi dino rode mag kuo mag yien manyo timore Homa Bay. Machielo wabro dwaro ni health o involve many things. Aparo ni ya king'iyo kata gima nyo joge timo kao every week gika $1,000,000 ni ji dhi miel go. $1,000,000 ni kata $2,000,000 ni ji dhi miel go. Nyo gi miel ega nigi weeks pra beach gareyo. Kikao $1,000,000 in 52 weeks mano chiegni pesa mudhuro. To in 5 years manyo yawa mabundi ye gidongo gyuti nyoge kwalo pesa ma pesa ni anawacho ni kadonjo part of health package madhimio oganda wa jodongwa mine kata chuo moromo iga 60 aparo ni gibro bed entitled what I will call health bonus michulo every month nikech jogi pesa manyo ikwalo ni gimbede giyude ng'amuse bedo ja 60 kata pinjo mag loka imiyo gi allowances mondo gimbe omany kako nyedo kibrit kata ko tuongi kako nyalo yudo ya pedie. Ana wacho ni mana de timo kendo pesa no king'iye kimiye ji wachara ni 100,000 people majo 60 and above mane Homa Bay County it will not be even $500 million. Ero kama na professor nisani ile ng'eyo ne gima jo siasa mathoth sengo en gima gidetimo ne jopiny tire moko ma kobiro to bende wacho ni en ochung' but gima osetimo. Prof.Medo Misama machung' Homa Bay County kata kapoko oganda yieri kaka governor kata kane ogiyieri kaka senator 2013 nyalo nyiso achiel ariyo adek msete mane oganda ma jo Homa Bay nyalo wacho ni oyo an kata adwaro mana teko adwaro mondo mi achung' mondo mi ayud teko financially mondo mi atimo no mo but achiel ariyo adek asetimo no at my capacity kaka Medo Misama asetimo a lot mokwongo an achiel kuom jogo endo mane yuak ne kelo multi-party democracy in Kenya. Kapra boro gareyo ker manose kalo Moi ne odhi moloso dichieng' achiel mowacho ni Kenya bedo one party state. Ne wapengo mano an kata gi moluor Amolo norwakwa e od ang'ech. I was detained nikech Wach Kenya abede exile igni malo prarioga chiel e pinje mopogore mong'eny kana e piny Australia. Samanana Australia akelo ji mang'eny mo Homa Bay County nyithindo mana yudo ne thuolo scholarships e University of Australia. Some have been there for the last 30 years. I cannot remember the first team manakelo was in 86. Ji mang'eny sani mantiere kuro kendo gimbe giseywa joma moko genyinga in excess of 100 to 200 people. In Nyanza kai same university nitie mbalariany miluongo ni Great Lakes University of Kisumu. Atim a lot ne university no anyalo paro 2009 ka luongo ker ma South Sudan Salva Kiir no biro mano mi university pesa mano gergo sane kidhi head office mar university main campus ibro no anko ger kanyo Dr. General Garang hall maduong kabisa mamana ne manamio oger kanyo gik mang'eny nitie masetimo kata mana in Nairobi kae nitie nyithindo mang'eny kata joma mang'eny ma samoro kata make adhi agolo gi oko ayalo negi amako kata lawyers moko golgi joma dwaro kata thieth nitie joma ng'eny ma bende ase konyo yore mag yudo thieth kata loka nyithindo mang'eny manyo donjo kata e police kata e army ma odonjo nikech an kora paro ni komia thuolo mar tiyo ne jopiny ayanga abro timo mang'eny molo masetimo. Ero kama na Professor thuolo ok marwa wagoni ero kama no ng'enya
ko thol mari mar choba chel ka chel studio mar Oloo TV wan ka wuke Oloo TV ko ni manayo maber ka joganda ma jo Homa Bay waneno yana Prof.Medo ma dibedo ngi jatelo mar ko mar gavana wanonge kod Wach wakwayo ni mana hayo maber ero kamano kuom chopo Nyasaye bendo vitu na ili ero kamano mar Wach Oloo Mbaka ka wuke Oloo TV